Kwa kanyo ni riwruok matayo adhula e Afrika CAF ogoyo piny Kenya fwai machielo mar omenda maromo milion 6.5 kaluwore gi rochruok mar arita kaachiel kod dhungruok mar johera mag adhula mane obedo e alap ma Kasarani e tuk Harambee Stars kod Morocco. E ote margi okinyi ma kawuono, CAF nochiwo siem ni poni Kenya biro rem luwo chike mag arita moketi gi CAF to biro chuno mondo tuke mag Harambee Stars oter e pewe mamoko ma Tanzania kata Uganda. CAF omedo ni Kenya onego jiw arita e alwora mar alap ma Kasarani kendo ne ni apeyni olor e kinde tugo goeko. Maendi biro mana ndalo manok kende tok CAF goyo Kenya fwai maromo milion 2.5 tok rochruok mar arita e tugo manobagi Kasarani tarik 3 dweni e kind Harambee Stars kod DR Congo. To kaluwore gi mano gi chike ma ochiw gi CAF ewi arita mar pap e kinde tugo e kind Kenya gi Zambia Jumapil mabiro.